Katobedo bang kata mana bang ogai marobila pacho kanya koromga jong Jafeth Kome chiwo siem magere wi jogo mabiro yuore ng'anyo makawuono. Gana mathoth e counties mopogore pacho ka no jwango siem makamano kendo bago ng'anyo no. Jafom marwa ma Mombasa Joja oko miwa ler mathoth e wi ng'anyo mano otimore counties mopogore e Thurka. E kaunti ma Mombasa, obila ne okwar kar romo mar keyo jong'anyo manie kar dak ma Bangladesh od bura ma Jomvu Mombasa. Kae, obila ne orakore gi miche mag jodak gi iro malungo wang' bang' kane giwuok oko kendo bago ng'anyo mar tipo e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Nairobi. En ng'anyo mane oyuorie gi jalup gavana mar kaunti ma Mombasa Francis Toya kaachiel kod MCAs manie kaunti ma Mombasa kuma bende obila ne ondhiye MCA ma alwora no Jackton Madialo. Gibed ka ging'eyo ni wan wakao amri mar baba. No wacho ni waandamana peacefully. Wakao amri mar president marwa ma en Raila. To kwa bidok chien. Bari majeruhi kaa. To kwa timo gimora mora. Kwa timo silaha demonstrate peacefully. To maandamano bende bila jaga be okeni maandamano. Watu wanajo mabeyo marito Kenya. Eni monego en jatelo. Telo E boma ma Kitale kaunti ma Trans Nzoia, jong'anyo ne jowuok tung' mosuo gi ogai mar obila Jafeth Kome kuom singo mar rakore gi jong'anyo ka giwegi to gikoni ng'anyo margi ne en mano mamuol. Nataka niambia IG Kome, wewe ndio juzi umeapontiwa. Wewe ni appointee. We are Kenyans. We are votes. We are stakeholders. We are shareholders. Maneno ya kutisha Raila Amolo Odinga must come to an end. Leo tumejisanya hapa kwa sababu uchumi ni mbaya hapa Trans Nzoia. Sisi tumechoka. Vijana tumechoka. Ruto must go. Maandamano ni haki yetu. Sisi wametunyanyasa maneno ya CBC, pesa imekuwa bei ghali, watoto shule waendi, chakula hapa hivi hatukuli. Ichene okopogore kaunti ma Kakamega kuma jopiny ne okoni yo makende mar neno ni piny owacho chopo singo mar duoko ngima piny en mana e yor bago ng'anyo. Ruto alichaguliwa pia na watu, Raila pia alichaguliwa na watu. Na Raila akienda kuongea pale, aendi kuongea kwa niaba yake, anaongea hata kwa niaba yenye walimchagua. Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja naona sinema badala ya kukula. Hata nakaa kama nilichagua serikali ya Uganda, sababu Uganda ndio inatupatia mahindi. Kenya hakuna chakula. Na wewe ulituambia ukiweka Biblia chini taka moja, mimi mshahara nimeshipa. Lakini wakati aliingia akasema anaenda kudanganya wananchi kwamba anaenda kudili na cartels, kumbe yeye ndiye cartel wa kwanza. To e kaunti ma Meru, jodak mane jowuok oko ne okone ng'anyo en achiel kuom chenro ma onego bed ni itimo gi kweth makwedo piny owacho kaka yo achiel mar keto gi tesre mar chopo singo mane gichiwo ne jopiny. Kwa hivyo ile tunaomba kwa serikali ya Kenya tupee nafasi tuandamane kwa sababu mlikubali opposition. Na sasa lazima mfungue. Kama utafungua saba sisi tutawachana na wewe na maandamano tutafanya. Tunaona wanajipangia budget ya kujinunulia magari. Sasa budget ya magari yote mnafika 803 million. 803 million jamani zinaweza kusaidia watu wanakufa saa hizi kwa sababu ya njaa. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kama chero nyakoromga